ngadho moko ma jopiny ema nyalo wacho kendgi, to sasa ma mheshimiwa biro e mbele jopiny, nitie temptation maduong' kata urge mar jopiny mondo go sigalagala gi pak makende gi puoch ma wigi wil nyiso Honorable Masara gima ok giwinj kabendegi. Mana kwanata malo matin ema inyalo yudo ko choko chir mar dhi ataro mar kaka oganda mathoth dhi. Ng'enyne en nature, it is very natural kisebet power. To sasa minyono constituency e kacha, jopiny wigi wil gi dwaro manyoro, gichako bedo gi dwaro masani. Koro ng'eny gichako dwaro ni mondo omori mondo imige gi masani nikech imiwa chiembwa matinende cha apply sechego. So gima jopiny wacho masewinjo en ni kaber wabunge wa osetemo at their level best, but ok nyis ni onge kuonde moko mang'ikruok nitie ma wanyalo dwaro mondo losre kata opuodho obed makare. For example, jopiny wacho ni ng'enyne sama ichiwo basari iyudo ka ikuongo ichiwo forms madhi oko ma jonyuol kata guardians jaso mondo o collect data mar office kaka dwa chiwo basari gi jomo deserve e kiwango marom nade kata jok moko deserve machal nade, but iyudo ka kanyo kar chiwo